George. Yes. Omulo wuondo jopiny. The truth is, NADCO report no wuok. Raila Odinga pok owacho nopingo NADCO report. To Raila jatend Azimio ngima. Kata gin korgi nitie jok ma ok oyie gi NADCO report, but nikech William Ruto oyie gi NADCO report, it is okay. NADCO report ne ok en wan, Martha Karua nigi ratiro mare mar bedo niya nitiere fuond NADCO report ma ok otimore nade, ma ok oyiego. Mana kaka jo Kenya Kwanza, bende nitie jok ma nitiere part of this report ma ok giyiego. But nikech jatelo cha oyiego, it is counted okay. Jakom nowacho nobiro somo report kendo biro wuoye wach report no. To Jakom ok ema ne en kifungu mar tero report no mbele kata duoko chien. Parliament is. Ma parliament idhi yaw week manyien. Parliament dhi discuss that report. Ka parliament osekalo report no, onge wach kata ng'ama chielo tamore report no oko ka. To parliament e institution momi thuolo. We aduoko mulo chien kama wacho no. Wasesongo as a country kendo wagone Nyasaye erokamano keto nwa Raila Odinga e siasa ma Kenya. Namba achiel, 2013 watero wach mar yiero e court. To nikech technical issues, yiero no ne oko ndo no konono matut weche yiero no nikech nitie gik moko mane gi file ka sa oserumo. Omiyo nokire oko. Mano ne ok nyis ni yiero no ne ler. Ne ok nyis ni jok manotimo yiero no notimo gima kare. Nyiso mana ni technical issues manowuoke. Omiyo ne ok jopiny owinjo tiend gima ne rach e yiero no kata gima ne ber e yiero no. Come 2017, Raila Odinga was vindicated. Nikech nodok e doho achiel no ka sa oko ng'ade. Donge doho no nogo gino piny mowacho ni yiero ni nokotimore maber. Nyiso ni gik ma Raila Odinga wacho gi gin adieri. 2017 kwa wuoke, wabire 2022. Kanyo wadhiye to owach ni gik mang'eny manyo umoke kata un gin gik ma kot nowacho ni mondo losi e yiero ma 2017 ma Maraga gi tim ne nowacho ni kagi nyaka IEBC timre nade nyaka losi. Donge nwasudo as a country ma ema sama koro nyo utetea ne yiero uwacho ni kot nowacho kama 2017 ne watimo kare gini koro wayombo. Kapod wachak wanyiso uni ne nitiere gimarach. Yie uru kodwa nikech wase prove chien kata ni gimoro ka wafwenyo ni rach. Koro kata muneno wadhieni. Ka wawacho nuni gimoro rach nikech omulo kami beteni. Kawuono ka judges mane Supreme Court ka gin ji 7. Ka dine doho ni ter wach ni e doho to 4 kuomgi bati. Ne dhi wach ni Ruto ne okoyombo. Dine wabedo gi Ruto as president? No. Tang'o momiyo ka wan gi IEBC ji 7 to 4 tamore report ni to pod wa end up gi William Ruto as the president. Nyiso ni gimoro rach omulo. Oyieru gi minority. Oyieru gi ji 3 to ji 4 kwer. Kata mana parliament George igo e kura. To jatelo mar parliament wacho ni may as many as of the opinion say aye. To ka the ayes ng'eny to ayes ema kawe. To marwa ma Kenya ka ma the ayes tin to the nays ng'eny to the ayes ema kawe. Wapuonjre penja uru kwesoni.